erokamano kapo ka aduoko mana aduoko wach ka kuma kena wuoyo nang momiyo jotich sama ng'anyo koda ka gigo koko ta aparo mana ni ken gi jowinjo ni sama weche ber kata ot ka lwenyo onge everything is good ji mora to sama winjruok onge koda ki winjo koko gi ywak gi nduru ma uke ot mane matimre gi sani gi jotich ma jo kaonti gisebedo ka giwuoyo ka gi mamuol to koro wacho winjruok otamre emomiyo koro wawinjo koko no agombo chieng' mondo Joyce mondo iluongwa gi Ken mondo wawuoyo wach msara mar jo MCAs kaka obedo sebedo MCA chon kal lingana gi msara mar jo counterparts man malo mag MPs ere kaka wanyalo bridge that gap mar salary ma teach motiyo to chal to msara difference is big aka muna thuolo ni mondo wach Joyce next time iluongo mondo wawuo gi Ken aneno ko enigi paro maliw to kendo en former MC obro konyo wagi kanyo tich ma MCS timo penjo penjo MCS yotiyo ma oversight wan gi committees mopogre matimo oversight ni departments mopogre akaw mana example mara committees mantie wakaw kinde wakaw ga thuolo matek makwayo documents ka wang'iyo reports ani committee ma finance ani committee ma agriculture watimo kaniti reports mag financial reports ma ikelo nwa nyaka wabed piny mo rangi gi kantie kuonde ma wan gi penjo to wasamon minister saya to wa demand responses to adwana dok mbele kuja nikech sama MCA tije otiyo ga tije after the fact ka tich osetimore irango mana report gino osetimore ma kata ke yudo kantie mibadhi to no osetimore nge kaka geng onge inyalo mana gengo mibadhi ka ine system sama koro tich chako tirecha mama no ken mandate mar MCA mano en tij ngato ka ngato wadok ethics cha ni nondiki msara nien kama ma tiji matiji oken mar kawo mibadhi mano mibadhi onge kama ondike kanyo ma report biro wacho ni no bwana ni no ka okwaya mibadhi kora komia contract ok bineno koro kwanyal oversight gima onge e record mana dwa mondo jopiny ong'e ni wan watimo oversight mar tich kosetimore sama koro timore mang'eny mibadhi onge receipt mibadhi onge record kako se wach ni kata wakitimo automation kapodi paro maji nigi mibadhi dhano bro yudo shortcut makendo yud kaka go round the system koro wan tijwa always ringo the auditor general miwa report gimwatim gi report bene onge nikech gino nosetimre kaka konye onge idwan ginyo okony before the fact and before the fact en ngat mung'eyo ngato ka ngato ni system the county operate in a vacuum counties operate the system every department nitie jotelo nitie supervisors nitie manager nitie director nitie chief officer mane accounting officers mane itije marango ni gik matire e department mare otire maber mondo kan gisetiego warango report wang'iyo to system ni tijini notire maber kose kan tie gik moko mag mibadhi at that point ma county warango mana report manitie wan kod thuolo madhi kata e field madhi mondo wa confirm gik mondo gi nitie to nitie mang'eny matimre mok bed reported ma MC ok nyal koro gini en TMC kende machungo mibadhi en tij everybody else nyaka jopiny sama tich tire ne nitie PMC ne utiyo tiju maber no koso no mi pesa moro mondo ukadhi ni gini no timre so oken teach ma MCA kende teach MCA and timo oversight